court no bende wach sagini cha machane wach lo yeah. Wach mar court no bende anya paro ka e weche manyien jo LSK bade makono mano Gideon Nyambati mano branch chair bende ne wacho ni cases odhuro to jang'ad bura en mana achiel dibed ni mendi bende nyayo weche gieki ya nyalo bedo nikech Kisii duong the population mar Kisii en oduong kabisa koro kwa bedo gi jang'ad bura achiel to bedo matek at least kinyalo medwa kata kariyo mondo cases gibi wuogi nikech gigi bedo mang'eny to the more they are happening the more they are heaping koro miyo ni ka ng'ato neno ni koro ka serikal mana tere ng'ani mondo serikal okonya to chopo kama koro serikal ok nya konya ere gima nyalo timo adhi ang'ad gige ng'ato chiew gokinyi gasira kanie dende mentally and disturbed en gi stress odwa dhi depression kok yudo kata rabolo jako wang'iyo wacho ni amana asira no oseduogo dok chien kiny okobi chadho rabolo kiny ng'ane bro chadho jok mokeyo obro chadho chiego obro chadho nyithindo nikech en gima pod odak ge iye koro wach bura weche mag bura ka mag kotina ngogi onego ng'i kaka ginyalo medowa jang'ad bura kata achiel kata ariyo mondo wangi 2023 mondo cases gi at least ng'eny gi oyud their way out because most of them are saying I brought my case nobody alishughulikia and from there it means I'll take the law